mar somo. The use of plastic is still illegal, imebaniwa, na mtu yule anatumia plastic, uwe ni wa kutumia kwa soko, uwe ni wa kusupply, uwe ni wa kumanufacture, unafanya uko na hatia. Bad Migago mar Nema omako achije abiriyo alwora ma Ololunga, Narok, kuom bedo kod jwelni mane sirikal okumo. Erokamano nyako Ramogi, nyalo tudori kodwa e namba 36000, mano namba marwa mar ote machuok, kata bende inyalo tudori kodwa kokalo e Facebook mar Ramogi, Ramogi TV Kenya, YouTube kachiel kod Twitter. Twitter handle marwa en @RamogiTV KE. Bende nyalo luwo wechegi kokalo e Twitter handle mara kifollow @GeorgeBati_. Wachako kod mago motenore kod weche mag monj manotim Kisii. Machiegni nyinga en George Bati. Doho ma Kisii winjo buonch mar Junior Sagini, nyathi ma jahigni 3 kende mane ogol wengene kendo owe e lak tho e puodho moro mar bando. Wachore ni achije 3 mane ondhi e wi monjno ne dwaro mondo mi oneg Sagini mondo okire oko e chamo mwandu mar lop anyuolane. Wadani mondo wawinjane kaka weche chalo gi sani ka Crispin Otieno, ma en jafwambo marwa ma Kisii, bende luwonwa chenro mar kaka burano endo dhi nyime e gwenge ma Kisii kocha. Wadani wawinjane to wechego koro chalo nade gi sani ma burano koro dhi nyime. Wawinjane kaka wechego chalo. Crispin Otieno, nyaka gi sani achije 3 mane obila ondhiyo ka itudo kod wach mar monj kendo lodho oko wang' Junior Sagini ochopo e nyim doho. Ang'o gini madiponi koro sani do timo, nikech motelo ne jomin buche okwayo ni mondo migi ndalo mar medo koloi wach gima ne nyalo kelo monj ne Junior Sagini. Nyaka gi sani gin ang'o gini ma osewachi gi doho e kinde ma achijego ochwal e nyim doho? Mr. George Bati, awinje yo makare antiere e do ma Kisii kama dakika machuok mokalo achija 3 go moting'o da Sagini, mano en Rael Sagini, anti mar Sagini ma bende ong'ere kaka Wilkista Nyakirario, ka achiel kod wuode ma ong'ere kaka Maina Ochogo. 3 go ochwal e mbele e nyim do ma Kisii e mbele jang'ad bura mano Christine Ogweno, ka itudo gi kod ketho mar hinyo kata lodho wang' baby Sagini, nyathi ma jahiga 3. To kano ochwal gi nyim do jatelo ma kata jata weche mado odiochieng' ma kawuono mano jang'ad bura mano Christine Ogweno ong'ado ni ji 3 go pod ibiro med geng'negi kar mano prisons ma Kisii kaluwore kod ketho ma itudo gi godo, kendo nyaka sani owach ni jogo mane timo nonro kaluwore kod lodho mar wang' Sagini, nyathi ma jahiga 3, no wacho nyaka sani gichano ji 6 ma biro bedo kaka witnesses e case mar Sagini no, kendo case no nyaka sani owach ni ji 3 go biro medo mana dok kata bo med geng'negi e prison mano ma Kisii nyaka tarik 2 dwe mar 3 higani, kuma kes no kendo ibiro chwal e mbele do, kendo biro chakore ayanga kaluwore kod gino mane Sagini otimne. Kes no bende noriwore kelo kanyakla ji mopogore mochung'ne nyithindo e kaunti ma Kisii, jotelo mochung'ne riwruok mag okinde kaunti ma Kisii mano LSK Kisii branch, kachiel kod nitiere okinde bende moko ma ne ochung'ne sirikal ma kaunti ma Kisii bende ne nitiere e mbele dono. Nyaka sani gi okwa jopiny kata jo Kenya mondo mi giwe weche mar kata gimong'ere kaka gidongere ni infringement of privacy mar baby Sagini, ma giketo kaka kes no chalo. Nitie jomoko bende mosebed kitudo gi e loso kod nyithindgi Sagini, kiwacho ni nyaka sani gik makamano ok onego bed ni ineno e wang' mbui, kendo jogo matimo kamano ibiro kawnegi atua mager. Nyaka sani ji 3 go mano koting'o da Sagini, anti mare kachiel kod Maina Ochogo osegol gi e doho ma Kisii kendo duok gi nyaka prison ma Kisii kama ibiro geng'negi nyaka chieng' tarik 2 dwe mar 3
ma kesno biro chakore ayanga kendo gibiro chak kod joneno kaluwore kod lodho wang' Sagini, nyathi ma jahiga 3 mane olodho wang'e Disemba ka tarik 16. Bati. Erokamano nya Crispin Otieno kuom miyowa lipot kaka weche chalo e wach mar bura ma ochwale do kaluwore kod monj manotimne Junior Sagini, nyathi ma jahigni 3 manolodho wengene oko Kisii. Crispin, pod ang'eno ni biro kolonwa matut ahinya kaka nonro medo dhi nyime kod tarik 2 dwe mar 3 miwacho ni biro chak chwal kendo wachni e nyim doho mondo ng'e kendo joma odonjnegi ochak chiwo neno margi kuom gima ging'eyo e wach monj manotimore Kisii e dwe mar 12 higa mokalo. Erokamano Crispin kuom miyowa lipodno kowuok e gwenge ma Kisii. Nyako Ramogi kowuok Kisii koro wadhi Gatundu mana weche motenore kod weche mag achach. Ni obila mag Gatundu ondhiyo wuon nyathi moro e kar dak mag Gatundu kawachore ni nomiyo nyare ma jahigni 15 David Mbugwa ma jahigni 7 iwacho ni osebedo ka timo hera kod nyathineno. Higa mokalo ne otony bang' timo tim makwero kod nyare mane omako ich ma onyuolo nyathi giko higa mokalo. Min nyathino ne olero ni ne ochako chich gi timno ka wuon nyathino kar ma en jaode ne ochako bayo kod nyare tim mane onge go e kinde mokalo. Wachore ni achich ne temo pando richo ne ka nodwaro ni nyathino oring odhi odag kod watne moro. Hakuwa mzuri. Kesho yake nikamwambia ampeleke Wendo na apimwe makojo. Hakupimwa makojo, alienda akadungwa shindano. Hiyo shindano sikujua ilikuwa ya dini. Msichana sasa akawa mzuri, akaendelea mpaka tarehe 8 mwezi wa Disemba ndio tulijua mtoto ako na mimba. Kesho yake babake akaniuliza, huyu mtoto tunataka tumpeleke wapi? Akaniambia atampeleka kwa sister yake Naivasha. Akampeleka tarehe 28 Disemba ndio mtoto alijifungua. Bwanangu alikuwa ananitolea vitisho, wakati namwambia hivyo anaanza kuniuliza, unataka nipeleke jela? Mimi badala ya kuwa mkali mimi narudi chini. Mimi nilishikwa ni baba yangu na akaniambia nisiseme hii mambo kwa sababu nikisema naweza kufa, na sikusema hiyo mambo, lakini hapa mwisho nilikuja nikabia mama yangu sasa aliongea na serikali na sasa alikamatwa. Ningeomba wanaume waache hii mambo wako nayo kwa sababu wanaharibia wasichana wao wengine maisha. Tunataka wasichana wote walindwe vizuri, kwa maana sisi tunasikia mbaya sana. Usugu wa hiyo mtoto kusikwa na apata mimba na mtoto hapana fanya kazi yote. Ni kuhangaika tu. Hata leo akikuwa na hiyo mtoto ni muangalie kama ile anamwangalia akiasukuru. Jadolo moro kod min ode gwenge mag Matungulu e kaunti ma Machakos otito ng'wecha bang' kane ofweny ni noriambo mondo oyud sir ne nyathine. Wachore ni jadolo no mano ndikore kaka jal mano osewito ngimane kane gimanyo sir mar somo ne nyare ma ja sikund sekondar ma Caring Hearts Group of Schools Matungulu. Wuod machalo kamano ne gitimo higni 4 mokalo ka utogine ni piny nikech wuon nyathino ne osetho. Skul no koro dwaro ni mondo jadolo no chul omenda maromo siling 450 manotigodo e siro somb nyargino. We are trying to address the needs of the poor children. Sometimes we find actually people who are wealthy, they have the resources they need, but they want to take advantage of the poor. We are dealing today with the case of Bishop Ezekiel Macharia, who was a church in Kitengela, and he brought his daughter here a few years ago, 4 years ago, and that daughter was educated by the organization, paying little and nothing, and because we were told that she had a very bad background, vulnerable background, only to find out this man owns a good vehicle, this guy is a bishop, and he has everything, and actually he was bringing another student there, another student for us to educate, another daughter of his, and we had just found out that he was not a needy person. So he is now required by our legal advisors to pay 450,000, and that is not even enough because
actually, this girl has been here and she has been taken to academic trips, sports trips, and a lot of other benefits of being in caring arts. And now she was not paying anything. And then there's a disadvantage here to the child. This child is going to know now the reason why she's not going to come back to caring arts as a tutor. The reason why we are not going to give her any awards like our students who pass before they go to university, we give them awards, and we also give them laptops. She's not going to get those things. And the reason is because the parents lied that they were poor, but they were not. Kowere kod mago matimore gwenge mag Matungulu e kaunti ma Machakos nyakwara Ramogi wadhiane nyaka e gwenge ma Wajir. Moko kuom jotelo e kaunti ma Wajir ogolo kwayo ne duol mandiko jopuonje tich TSC mondo tim nonro ne apisa mag TSC bade ma Wajir magikoni nyayo tembe mibadhi. Ka giloso gi jofwambo, jotelo go wacho ni apisa mag TSC man ni kono kwayo joma dwaro tich puonj asoya e kandik gi tich. Ka jopuonj madwaro mondo med gi lemo bende gikwayo mit bilie. E kindeno giknyiso jata tije mar TSC Nancy Masharia mondo med kwan jopuonje gwengego kaka yor jiwo rang'iny mar somo. Jatelo mar TSC bade ma Wajir James Ogongo kata kamano ne otamore loso ewi wacho. We would like to bring the attention of TSC CEO Dr. Masharia on the total mess that is happening in Wajir County TSC office. There are a number of problems that we have encountered with in that office. Among the many are the appointments and promotion of teachers in this county is not merit-based, and the highest bidders are the ones appointed. Thus, there is a total corruption in that office. There are allegations that the office has been turned to a commercial center. Even the recent recruitment of teachers were forced to pay a huge amount of money, thus training them and forcing them even to look for money or even borrow or take a loan to facilitate their recruitment. This is something that has never happened and we are witnessing in Wajir. We are therefore appealing to TSC CEO and the relevant arms of the government for urgent intervention to bring sanity to this office, which is currently turned into a cash cow. What is going in that offices is something which we have witnessed, and I stand with the MCA who was given his place, and that is the reality, and we want a total change. We are part of this country, we are Kenyan citizens, and what we are witnessing, you will see a class, a school that has more than 1,000 kids, and you see having only 2 or 1 TSC teacher, which is not possible. We are requesting the government to consider deploying teachers so that the education crisis is solved in this part of the country. Kawang'iyo mana mago motende gi weche mag somo korwa dhi nyaka gwenge ma Siaya kama ne riwruok mar jopuonj mar Nate County ma Siaya koni piny owacho osetieko nono skunde mag primary manie county no kendo puodho mago mabiro chwalo somo mag junior. Jagoro mar Nate County no Dunga okwayo jonyuol mondo orwak paro margi mar migawo mar somo mar twang'o uniform manyien ne jopuonjre ma onge ng'ur mora mora. Bende opwoyo piny owacho kuom yie chulo ne nyithindo kata nyathi ka nyathi omenda manyalo romo siling maromo siling 15,000 mar somo e junior secondary. Wach ma sirkal wacho mar loso board of management ma mondo mi ong'i wach uniform mar nyithindo ma junior secondary school aparo ni gin kare. En kare to ni mar nyithindo gi nyicho kod geno moro ne gidhi i okang' machielo mar somo. To sani koro kako chuno gin mondo gidong' ka i primary nyaka wamigi pogruok moro ma nyathi dwa no wamiye picture moro primary odonjo man gima dhi muto mowuoye ni sirkal osekawo wach mar kelo buge 12 mane en ting' mapek. Sirkal oseyie chulo ni nyathi ka nyathi siling 15,000 e higa. Mano en ting' bende ma ok yot. Omiyo kamodong' matin mar uniform ni janyuol onego ting'.
Komano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV wadani wakau yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag Migago odiochieng' kawuono. In mabende imedo ndiko na timane kamano mondo mi wamed winjore kendo wayudre kod yo machal makare kata yo makare ahinya ka in bende imiya pachi weche manyien mineno ka wakeloni odiochieng' ma kawuono. Pod wan gi mathoth ahinya mwaikoni ka wayweyo ni omiyo kik idhi mabor, med mana kete ka nimar bang' yweyo pod wadhi nyime gi weche manyien mag Migago. Duond mine oseman. Representation mag mine osechako menyore. To sani duond gini oseyudi e lony kod lai mopogore opogore kaka siasa. Monego watim en empowering the women. Somo. Education mag nyithindo timore okang' machalo nade. Ohala mag joma mine. Wang'eyo ni mine nigi ting' matek. Kande ohala mag small and medium enterprises. Thieth. Weche mag tuoche. Nyaka watim capacity building wa network gi health department. To kod mamoko. Jailieta kelo ni duol gi chieng' ngeso ka ngeso sa 3 otieno e Ramogi TV e chenro mar mine wacho. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio en aria deka uchel no. Ma en Dero, the house of Rumba. Weche ng'eny sa matin. Nyakwa Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhe gore gi jogi yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chi. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija sa 3 otieno mana Ramogi TV. Kik bai. Raundi ya tindi kotika rabota imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozimba da gati ya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarochi. Ombogo tabu atile baka. Ngitarite muntagochi. Otaite somoni yaku. Afika njuta taki tibosoku. Kulende kende tiye komutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. I think it's too soon to say what I'll miss because I'm really enjoying the freedom. I'm really enjoying the peace. No pressure. The phone call, as Ndemo said, they've reduced significantly. Yes, you talk with a few people here and there, but it's just peaceful. I go to bed when I want to go to bed. I wake up when I want to wake up. I eat when I want to eat. You know, it's just very relaxed. Government was, you know, sometimes you don't eat. You ate breakfast, the next time you're arriving here 11. You know, a lot of work. So I don't know if I've yet started to mix. I think maybe in a month, 2 months. But for now,
iko sawa. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rokomar nyako Ramogi kumedo kete Ramogi TV kata mana kinde no mar yueyo gi sani wadani wadhi nyime gi weche mamoko manyien kaka wadhi nyaka gwenge ma Migori kocha West Kanyamkago wadhi mondo mi wang'e kaka weche chalo gi sani. Bura mar ombulu mar ward ma West Kanyamkago chopo e doho odichieng' ma kawuono kendo mawach mabedo sebed kiluono gi jafumbo marwa Jojuma wadwani watudre kod achiel kachiel mondo nyiswa ne ni to bura mar weche mag ombulu e ward ma West Kanyamkago makoro chope doho ni ang'ogi ni ma iwachoe kotenre gi wach mar ng'ur manobedo e wach ombulu no ma kono. Jojuma kiwinja inyalo keto e itinyi kwa Ramogi ler makende ahinya kotenre gi wach mar burani gi kama ochope gi sani. Erokamano awinji makare kabende tarik 9 dwe mar 8 mar higa mokalo duolo mar IBC ne olando Peter Mijungu kaka jalno manoyombo e komno ma wuodno mar West Kanyamkago e saa kuno maurire. Peter Mijungu ne ochung' ma ong kod rumbuna moro amora midondo kaka independent candidate kabende ne oyombo jochung' mopogore opogore. Bang' duoko machal koda mae jachung' mar ODM Bernard Omondi ne okwedo duoko machal koda mae kendo ochwalo kes mar doho e dwe mar 9 mar higa mokalo. En kes mosebedo ka koro dhi nyime e doho kuom kindego. Kabiro chieng' ma kawuono ne en mano manigolo ng'eto mar kes machal koda mae. Kabende ng'eto mowuok en ni yiero machal koda mae notim kolore kod chik kendo Peter Mijungu ne oyombo e yono makare kendo olande kaka jaloch e yono makare kod duolo mar IBC. Ma duoko bende ne ogol kod Dickson Odhiambo bende osebedo ka koro winjo kesi mane ochwal kod Bernard Odhiambo. Mokum gi bende ne ong'iyo sama no golo duoko machal koda mae kata ywak mane ochwal kod Bernard Omondi. Achiel kuom gi en yiero ni ok ne otime e yono makare. Achiel kuom ne ombulu ok noriwe e yono makare 6E ka achiel kod 36A. Mabende ng'ad onge neno moromo bende koro nyiso ni kweno kata ripo ni ok otime yono makare. Ywak bende ne ochwalo kendo en ni kinde mane timo yiero ni ne nitiere koko ka achiel kod nyiewo jogo ombulu. Kabende duoko muok e do wacho ni ng'ama nochwalo kes ni ok ne nyal chiwo neno moromo manyiso to ng'ama nomiya soya no be ok nochope nyim do mondo koro wach adieri ne nomiya soya. Kabende kata koko wuon mabende ne ochwal ne ma kuom gigo mane otimne kinde ne onge neno moromo manyiso ni nitiere koko. Ywak bende ne ochiwo ni masino kata kiemskit mani tiyo godo e kinde yiero no be ne kethore saka saka. Bende do wacho ni onge neno moromo ne okete mondo koro yange to en sadi tini ne obedo kod ng'ikruok to ji maromo nade mabende ok yudo thuolo mar go ombulu nikech ng'ikruok machal koda mae. Kabende duoko wacho kata ng'eto mogol wacho ni ok nonyal neno moromo mabende koro nyalo yange. Ywak mar ariyo mabende ne ochwalo e nyim doni en ni jachung' Peter Mijungu bende nyaka sani koro dwach ni oyombo ni ne tedo ni mokum jogo ombulu e kinde mane go ombulu. Kabende mabwach ne onge neno moromo mabende ne ochwalo kach manyiso ni itedo to nitedo kanye to nitedo saa mane mage mane miyo chiemo e odiechieng' mane go ombulu ni. Kabende neno kendo mabende ne ywak mabende ne ochwalo en ka otenore kod agents mage ne owitgi oko e kinde ma koro ni riwo ombulu. Kabende kot yango kata koro golo duoko ni joma ne wacho ni owitgi oko gi ne ochako dhi gi form moro mane gimbe owuon ne gigo e sei. Koro onge kod duoko mane nyiso ni to noriembgi kany to noriembgi sadi to bang' riembogi ne gichwalo report mane. Kabende ywak mogiko bende nochwalo en ni kinde no nitie joga bende ne ogo e kinde mane itimo ombulu. Kabende koto yango kata jang'ad bura wacho ni obi kata report mane ochwal ka obila yango ni joga Peter Mijungu mabende chwalo ywak margi ni joge Bernard Omondi ema ne ogogi kendo report mar obila ne yango kamano. Kabende manyiso ni nyaka sama wuoyi ne Peter Mijungu ne oyombo e yono makare kalore kod yo mabende duolno mar IBC ne olando. Nyaka sani pok wang'eyo ni to Bernard Omondi be ne ochwalo kes ni kata kamano koro okoloyo odhi ka okang' mane ka otende kod kes machal kod mae. Wawinjo ka wuok kuom Peter Mijungu bende nyaka sani koro sayang kaka jaloch kowacho ni kes ni bende osetame tich nikech obedo kodhi e doho koni gi koni. Kabende en kod adieri ni kes ni korumo koro dhi miye thuolo makare mar dhi kuom jopiny kendo koro tinegi e yono makare. Nyaka sani doho bende koro ng'iyo weche motenore kod chudo. Kabende nyaka sani
chudo mabende dose oyango en ni joma nochwalo kes ni onego bene chulo omenda manyalo milion 1.4 ka otende kod kes machal koda mae. Erokamano nya Juma kuom lipot makamano kaluwore kod weche mag ombulu ma West Kenya Migago kama do kakilero yango ni Peter Mijungu noloyo yor ratiro e ombulu manotim tarik 9 dwe mar 8 mar higa mokalo kendo koro owit oko bura manochwal kod Bernard Omondi mane wacho ni nitire gwenyruok kata miganga manotim ombulu no. Juma mana kaka iwacho no pori nyalo chiko iti mathuta winja ni to Bernard Omondi biro kawo okang' mane bang' ka doho oseng'ado bura machal kama, obiro yie gi loch koso pod nitiere kamoro monyalo tere ywak mage. Geno mar nyikwara mogini kuomi Juma ne kopo nitiere wach moro amora mokendo tucho kaluwore gi wach burano tibiro luwonwa e yo makare. Erokamano Juma kuom lipot manimba kowuok e gwenge ma Migori ahinya e ombulu ma West Kenya Migago Ward e kar chung'o od bura ma Uriri e kaunti ma Migori ewi mano manotimore tarik 9 dwe mar 8 e ombulu mar wardno. Wawere kod mago ma wuok e gwenge ma Migori ahinya West Kenya Migago e sub county ma Uriri e kaunti ma Migori wadhi nyaka Kisumu. Motenre kod weche mag MCAs moko kuom jood bura mag kaunti ma Kisumu wuok tung' mosuo gi spika margi Elisha Oraro magikoni ong'wony e malang' magi omenda mag chulo udi magitiyogo kaka pise mag wards, omenda mawinjo gi ng'iewo godo nyamburko kachiel kod mago kumba mag thieth. MCAs go singo mar rocho chenro mar twak e od burano tok wuok e yweyo poni dwaro margi ok ochopi ka giseyo spika kuom siko mana gi wuodhe madhi e pinje maoko. Spika Oraro karan mar od bura mar kaunti ma Kisumu kod moko kuom MCAs sani nitie Arusha e piny Tanzania. Records show that the spread of the virus. Wab okti kod wabere Kisumu County Assembly. Telo mar Oraro tamore chulo offices mag MCAs at the ward level. Wachandore kanyo. Otamore chulo MCAs allowances gi. MCAs wuotho madago fuku nono. Sani sikuli yao. Medical insurance Oraro gi klako tamore chulo. Kwadwa thiedhore sani to wadhi mana district Girasia jodalawa magi tabu mantie Kisumu County Assembly to Oraro wuothe ndege olokore me ndege koni gi koni. Wakwayo mondo Speaker Oraro obiyo bede piny gi members ge onyiswa kuma pesa dhiye. MCAs olokore jukwecho i Kisumu County to wan jotelo. We are in a democratic world where oyiene ng'ato mondo tim gimoro maber at the right time, but ka koro Oraro timo gimotimo ni koro dhi extreme, so nyaka ubed oko mobuo gi members mondo kony members ni members gi bende nigi joma pidho, members gi bende nigi joma girito, members gi bende nigi joma gikonyo, members gi they need some other services mana kaka leadership matire katimo. Nwadonjo offices gi dwe mar 9 nyaka kawuono landlord oloro dhot mar office. How can I operate without an office? Ward manager na wuotho mane street give briefcase emo savage ka jipogo basari. Wakwa leadership kotel negi Oraro oluong kamkunji communication margi is poor. We need communication. Kiko luorwa to wach mang'wech moringo oko go ok bikonyo. Let us come together, we work together. This assembly okwadware lweny. Okoda kilo lweny mana ka members waito wasewacho e assembly ka wasegore before okoda gore kendo to ka the leadership do force mondo wagore to wabiro make sure na assembly ni okti nyaka issues mag jopiny bed addressed fully. MCAs ma Kisumu wach ne ogidwar lweny gidwaro mondo ji oti kanyakla par ni mano nyalo bedo maber ahinya mondo gichop singo magi mane giketo ne jopiny e kinde mag manyo ombulu ne gibiro tiyo ne jopiny kendo e yo makare gi kwe gi riwruok achiel. Owere gi mago wadhi Kiambu. Ji ariyo wito ngimagi bang' kane nyamburko mane giidho lutore yawo maduong' ma Juja e kaunti ma Kiambu. Joneno wacho ni jal moro ne riembo nyamburko no e kinde mane gilutore e pi ka oting'o miyo moro achiel. Masira no giduto giwito ngimagi ka gima omiyo nyamburko no ne olwar to pok oyangore. Ringre miyo no to osegol e pi gi jogo abal matuklu kendo imanyo ringre mar ng'ama ne riembo nyamburko no. MCA ma alwora no Ngatha Wambiri okwayo piny owacho mondo ket ohinga kata chiel motegno e alwora mar yawono mondo duok chien masiche ma osebedo katimore kanyo. Tulilaukia hii
shughuli ambapo bado tunang'ang'ana kutafuta mwili wa mwenda zake ambaye kunasemekana alikuwa ndani ya gari, na bado tunaendelea juu kwa sasa tumepata gari mahali iko ambapo ionekani, lakini already tushaipata. Lakini kabla tuitoe tunashughulikia kwanza kushughulikia mwili ambao kwanza tutautoa, alafu baadaye tutoe gari. Tukiendelea kama kiongozi wa hapa, niko na mswada nataka kuleta kwa bunge ili all the dams zikuwe zimesigirwa, tuone vile kama tutazuia watu kupoteza maisha yao juu ya damu. Wadhi kore weche mag arita kwe Narok. Moko kuom apisa mag obila manosero tayo ochako chenro mar chiwo tiegruok ne jopiny e weche mag arita mar jiwo arita kwe e kaunti ma Narok. Koloso e kinde mano chiwo negi apisi, County Commissioner ma Narok Isaac Masinde opako obilago manosero taya kuom chiwore kata kuom chiwruok margi neno ni arita ma Narok ojiw kokalo e chiwo tiegruok ne apisas mag obila matiyo sani kod jopiny. Frederick Mulandi ma ochung' ne tiegruok makamano onyiso joma tiyo e sekta mag arita mag ji giwegi koting'o chukdar mondo oriwre kodgi mar yudo tiegruok manimba e weche mag arita kwe. Retired officers vile mnajua ni watu wako na ujuzi, wamefanya hii kazi kwa miaka mingi, wamefanya kazi sehemu mbalimbali, na mimi nikiwa mwenyekiti wa security pamoja na komiti yangu, we will benefit alone. I want to ask for partnership. Tufanye kazi pamoja in terms of enhancing community policy. We want you to work closely with us wakati muko hapa, alafu pia wakati mnapata nafasi mna train the security guards, make sure kwamba ingiza mambo ya community policy so that they can be able to work with the current security team to enhance security in the county. Apart from training new recruits or guards, we will also be training people who are employed by other private security services. Like you have your own private security, you have a school that has a watchman, because we want to coordinate that and make the work of the Kenya police to be easy. Apisas mag duol ma ochung' ne weche mag alwora e pacho ka nema omako achije 7 e alwora ma Ololunga Narok kuom bedo kod juala mane sirikal okumo. Ji 7 go nondhi e kinde mane apisas mag nema timo apedha e chiro mar tieko wach tiyo gi jwelni maketho alwora. Jonema ogolo siem ne jotelo mag chirni kuom rem kedo gi jwelni e kind johala. Bende gijiwo ruodhi mondo miyo konygi e lweny mar bero weche mag alwora. Apisas mag nema osingo dhi nyime kod apedha mar tieko juala e dukni kod chirni mapachoka. Ikibanio to when we breathe plastic, it causes cancer. Na tukaexplainia wananchi hivyo that plastic is bad for our health, ina cause cancer, na mmeona cancer imekuwa mingi sana kwa nchi yetu. Plastic ikikuliwa na ng'ombe zikilishwa zinakula hiyo makaratasi ya plastic, inaenda inafunga intestine. Na kama hii county ya Narok, mnajua livelihood ya Narok ni mostly ni livestock rearing. Sasa ng'ombe zimekufa, even mbuzi, kwa sababu ya kukula hizo makaratasi. So ni kama Wakenya wamesahau that hizo plastic tulisema situsumike, tunakuja kuwa remind that plastics are still bad. The use of plastic is still illegal, imebaniwa, na mtu yule anatumia plastic, uwe ni wa kutumia kwa soko, uwe ni wa kusupply, uwe ni wa kumanufacture, unafanya uko na hatia. Tutafanya kazi na maaskari wa county. Tutafanya kazi na maaskari wa national government. Tunafanya kazi na kila mtu. Unajua Masemara being a county government property, ikomandi nao askari wa county government. Tumekubaliana kwamba kuna vile tutashirikiana. Kwamba hizo soko kama Talek, Sekenani, soko kama Aitong, soko kama Rarianda, tutachunguza sana. Hizo ndio soko kubwa za Mara. Tutachunguza sana kuhakikisha kwamba hiyo plastic bags imetoka kabisa. Jodak e gwenge mag Kinango e kaunti ma Kwale ne obago ng'anyo kaluwore gi nok mar pi e alworano.
Jodago koro ogolo ywak margi kaluwore gi jotend Migago mar pogo pi mar Nam Chumbi gi kampuni kata kambi mar pi Makwale chiwo pi mang'eny e kaunti ma Mombasa to weyogi e chandruok. Ginyiso luoro ni dipo ka tuoche omedore kaluwore kod nok mar pi ka midhiero no koro kwako ute thieth, sikunde kod kuonde yang'o jamni. Kwa sababu nyumbani hakuna maji. Mtoto anataka asubuhi aoge, mzee apikiwe, afuliwe, na mzee saa hii kwa kweli anadhulumika kwa sababu mimi mama Kinango kwanza shida ya maji imekuwa donda sugu. Sugu yenyewe. Sisi tukilala ikifika saa 8 tunaacha wazee kwa vitanda. Tunaenda tunatafuta maji. Paka saa hii shida ya maji inataka kuleta shida kwa ndoa za wakina mama. Tulifanya visitation, tukaenda paka Marere kwenye chemichemi za maji na tukapata kuwa shida ni kwamba bomba kubwa ya kupeleka maji Mombasa ndio ambayo ina flow kwenda Mombasa na ni kubwa, ni 32 inches, yetu ni 6 inches na bado tuna rationing. Na hiyo shida ya rationing, maji tunapewa siku 3 kwa wiki na hizo siku 3 moto pia unakatwa hapo na hakuna compensation yoyote. Then we have the slaughterhouse, kichinjio cha ng'ombe kilifungwa kwa sababu hakuna maji. Wanaogopa kwamba huenda kukawa na maugonjwa. Kwa hivyo wameamua kufunga. Sijui wakazi wa Kinango tutapata nyama wapi. Hizi hoteli zetu pia zimefungwa. Hata ndugu zetu polisi hapa wanasema wana complain kwa sababu ya maji. Pale Kinango Hospital tunaenda tunajifungua, ukizaa asubuhi ni lazima utafute maji nje. Kowuok e gwenge mag Kwale koro adhi nyaka e gwenge mag Nyandarua. Moko kuom jodak mag kaunti ma Nyandarua kwayo piny owacho mondo olos aput mabiro choko pach jopiny e wi omenda ma owinjo jopiny ochul ne bada okumba mar thieth NHIF. Jodago oloso e bwo riwruok mar Public Eye Kenya ka gikoni chudo mar okumba mar NHIF owinjo duok piny kaluwore ni thoth jo-Kenya ok nyal chulo omenda go nyaka gie sani nikech ngima mamedo ridore. Kuna kilio huko mashinani kwa Wakenya na key NHIF holders kwa sababu NHIF haipeleki mambo vile inatakiwa. Na ndio sababu tunaomba mtukufu rais aingilie kati na kuwa na task force ambayo itamulika shida ambazo NHIF iko nazo ambayo zinafanya isipatie wananchi huduma. NHIF iko na ubaguzi kwa sababu tunaona wale watu ambao wako na mapato kubwa ambao ni self-employed wanalipa 500. Kama hizo umeenda mahali kutembea kwa sababu ugonjwa uwesemekana utagojekea hapa ama utagojekea pale ama mahali hapo pengine. Hii kadi inaweza kusimamia mahali popote bila kuambiwa lazima uchague hizo hospitali ama ile hospitali nyingine unafaa kuchagua. Kuna na shida mingi hasa hospitali mingi. Unapata hospitali iko na labda NHIF wako na madeni za zile mahospitali, labda hospitali iko na shilingi milioni 10, akipeleka ile report pale NHIF wanasema kwanza tutawalipa hii alafu nyingine mkuje wakati huo mwingine. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Luasi marohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaki ng'e kapok ichako hala. Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang', bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyo nagi, matimo ohala, maweg kembe,
kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Jatelo mano biro kae nyoro odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabo kendo pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' ni mar yie wich makamago gin mayom yom kendo nyalo chote yo mayot. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot Mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Odhi nyime nyako Ramogi koro gi weche motenore koda lweny ma winyo yawo gi jopur e gwenge mag Ahero kocha. Jopur ochele mawuok Ahero kano pod ywago kony kotenore kod winy ma osemonjo puothegi kuom jumbe ariyo. Jopur go ywak ni pok gineno lokruok kata bang' kanyo ochak chenro mar kuoyo yath e puothego mar riembo winy. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth bang' nyo timo limbe e puothe mag ochele ma yudore Ahero kano. En pek lal to kod lit ma jopur ochele go winjo kokalo kuom winy. Gino mane ochuno giter midhiero gino e nyim Nyasaye. Baba, tunaomba utuangalie shamba letu. Baba, ndege inatuhangaisha. Baba, ongea na watu wako wale serikali ya juu na ya chini. Baba, ndege inatumaliza. Hata kuna wale wametoa mchele yao kabla haijakuwa sawa, na hiyo haitatusaidia. Baba, tuletee mabadiliko kuanzia leo. Ukifanya hivyo ni shukrani tutakupatia baba. Iga moro mokalo chiena michele oko kae nam niendi. Michende no odong kae kini na winyo chamo mutieko te. Jopur yango ni winy go pod otimo limtidi e puothegi kata bang' goyonegi yath. Sile shida niko naye hapa, sauti yangu mnasikia kama hakuna kwa njia ndege. Misai niko na watoto wanaenda kwa shule form 1. Sina hata pesa na ndo nichachukua loan hapa ya kufanya hiyo kazi. Na watu kuandika watu hapa kila weka 2 na ulipe 10,000. Na 10,000 hiyo sioni kama nitaweza kulipa watu 4. En gima rach moloyo ka serikal magone osuru where they wait over 120 pesa masetiyogo to an kod nyithindo mag school fees kata gikie bende mapidho aja higni 75 lit na moloyo. Wabiro gokinyi wadok dala godhiambo sama yudo mar chiemo onge
Gilawre gi winyo na chwendi mesa ne kadok adheru nikech winyo. Bende gilero ni onge pogruok moro amora ni mar chal ka gima yadhno medo mana nyayo winygo. Nidi ne bede ni winyo sedok chien di koro kiwinj sauti miwinjogo. To kata mana sani winyo mana kapod na koko mar riembo winyo cha. Nekech de yedho sedok chien kata michele nende ok ogole puodho kachalo kama. Higa moro nogonwa yath gi ndege malo. Koro notemo nego gi kabisa motieko higni 3 ka michele nwa nyalo kayo maber. Kendo nyalo nwa ka jarita achiel rito kata mana puoth 3. Ang'o mono gigonwa winyo kod ndege ogo winyo mondo duok chien kaka nego chon. Sani giwuondo ji gik moko ka nigo winyo to gige mamiyo winyo ich ma winyo pod nyuola anyuola. Jopur ochelego makoro yuto gi nimo lero ni chunogi nyaka gikaw ochelego kapok oromo keyo. Kata mna sama wueni nitie michele mosecha kayo nikech ikaye manumu ma ok dhi golo kilo. Wasiko wapuro to wawito, wapuro to wawito to hikwa bedi. Nyiso ni kata ka Nyasaye okawo dayo machal kamae kaka an, nyithinde kata nyikwaye bende odhi we manie dhier. Asara ma wan go kwa golo michele machalo kamaendi. En michele mang'eny ne odong' e puodho ka moko pok ochiek kendo timo mifudhwe. Michele ina ni en kitere kata masin jwala ok kawe nekech kirege ong'adore. Thothne dhi e rice jam. Koro wuok michele mathin mno ka kiting'o kata michele gunia achiel kidhi rego. Owuok gorogoro kata par kende. Kwayo gi mar yudo kony mochwere kowuok kuom piny owacho chalo kamae. Koro wakwa sirkal mondo okonywa ging'enwa yo ma winy nyalo dok godo chien mondo mi wayud keyo maber kaka idware. Nikech wan thurwa ka michele ni emwa puonjogo nyithindo, michele ni emwa gedogo, michele chiemo mwachamo. Sirkal te kata obed national kata obed county oyie mondo oretnwa gi yath mana migo gi ndege huyo malo gotieno saa 2 to nego winyo mondo nyithindwa obi ochiem. Sirkal ma piny tijno osetamo dhi President Ruto konywa. Magi biro e seche ma piny owacho kokalo kuom migawo mar pur temo keto okenge mar jiwo sekta mar pur chenro no mane gichako kod pogo mbolea ma onge chudo ne jopur mondo kony jopur e bero weche pur mag kothe mopogore opogore pacho ka. Winyi koro miyo kata wandu wakaw ma michele menumo kata idhiwe gi mesuto maber. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, West Kano, Nyando, Kisumu County. Kowere gi mago motende gi ywak jopur e monj mar winyo puothe gi mago chele. Wangi mag IBC. Jakom mar IBC Wafula Chebukati kod commissioners ariyo nyowuok e apisi ayanga odiochieng' manyoro bang' tieko thuolo margi mar higni 6. Wuok mar Chebukati gi Lange adek kod commissioners mamoko adek e kweth mar Cherera weyo IBC maonge kod commissioner moro amora. Wach ma kama keto piny owacho e midhiero mar cheke poni nitiere yiero madundo e kinde mapok ogwel commissioners manyien kaka Chris Owino koro leronwa. Tarik 18 dwe mar achiel higa mar 2017, Wafula Chebukati kod commissioners 6 mag IEBC ne ochako tich kod geno mar kelo lokruok e weche mag yiero mopogore kod kweth mar Ahmed Isaac Hassan. Shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. So help me God. Kata kamano, Wafula Chebukati, Professor Abdi Gulie kod Boya Mulu ogoyo oriti ne duolno ka oganda jo Kenya nigi chung' mopogore opogore e wi kaka ne gitayo yiero mapacho kae kuom higni 6 mane gin e apisi. Kata odoko ni kweth mar Chebukati kweth mokwongo tieko thuolo margi apisi ka ipimo kod kweth mar jokome mamoko mag IEBC kaka Samuel Kivitu kod Isaac Hassan wuok margi apisi oweyo fuok maduong' e IEBC. Mabiro kaluwore gi gwetawo mar commissioners 3 mamoko kaka jalup jakom IEBC Juliana Cherera, commissioners Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi e kinde ma Irene Masit to pod chal mare ni e lwet aput manono timbegi kaka ne gitayo yiero mokalo aput ma otelne kod jang'ad buche Agrim Chelule. Manyiso ni piny Kenya onge kod commissioners mag IEBC manyalo tayo yiero moro amora. Dr. Eric Komolo en okilo weche mag chike. Sani endi Kenya sawa mo president to mo deputy iwinjo. To kaka wadhi e yiero bedo matek nikech speaker nyalo mana act kuom ndalo pro chiko iwinjo. Kam nyasawa mo mbunge moro kata senator, katiba wacho ni nyaka tim yiero bang' ndalo pro chiko.
to bitijero to mana ka vacancy osebedo declared inyalo matim gi commissioners of secretariat. Koro wan kama tek wan constitutional crisis mane ok onego wabedie. Midhiero machielo en chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. E kindeni onge chik matayo chugo aput makamano bang' od bura mamalo timo lokruok ne pen chik ewi jokanyo mag aputno. Paro mar chik manyien mar chugo jokanyo mag gwelo commissioners manyien mag IEBC pod ni e nyim od bura mar Senate bang' od bura mamalo podhe giko higa mokalo. Aput makamano onego bed kod jokanyo 7, kata kamano jo od bura dwaro mondo komiti matayo chenro mag od bura bed kod ji 2, komiti mar duond buche ji 2, riwruok mar ute lamo ji 2, e kinde mar riwruok mar okinde kod duol mochung' ne jotije piny owacho obed kod ng'at achiel moro ka moro. Paro bende nitie ni ber ka jolony ema mondo oyier kaka commissioners mag IEBC. Onego bed ni gin professionals momany area mar IT, area mar governance, and area mar rule of law, mamiyo policy direction na secretariat. Iwinjo. Ok onego bed ni gin regions, by the way. And one kod gi ka, okocho nyaka dhi bany gi, one kod gi Kenya ka. Nikech technology matim elections sie Kenya ka. Wamany professionals ma are competitively recruited. Omiyo an bende kaka jaod bura gombo ni IEBC ka commissioners mwadwa yiero sani owinjo wayier jogo maonge gi iluongo ni political affiliation, onge kamoro amora ma gitenore gi party mar josiasa mamoko. Mano e gima wate paro ni nyalo konyo Kenya ka. Penjo machielo en ni bende en gima kare mar miyo duond buche thuolo mar yiero commissioners mag IEBC. Kane wang'iyo mbele kocha ni nitie diere manofom gimoni IPPG mabende ne political parties nokonegi ni mondo ochiw jogi manyalo dhi e IEBC mondo ng'ato ka ng'ato mochung' koro ok bed gi to ni jok ma iye kacha kata maybe ni gin jok madhi konyo josiasa moko. Koro ng'ato ka ng'ato ng'eyo ni iye kacha wan gi ng'ato mabiro ng'iyo ni gigewa odhi kare, onge ng'ama dhi gajowa. Gima timore piny mangima en ni bodies matimo election machalo IEBC bedo depoliticized. Iwinjo, gin neutral professional bodies. Iwinjo, and ng'eny yiero dhi through technology tiji gaga kurane to machine kwano. Iwinjo, so ng'ama nominate representatives madhi bedo commissioners ma IEBC apparently is irrelevant. Gima important en ni bende wadhi invest right technology mondo wa trust outcome mar elections. Geno mar jo Kenya en ni chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC obiro tayo yo man thuolo mar miyo jo Kenya commissioners madhi tiyo negi kaluwore kod pen chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi koro wadongo ne weche mag dongruok e gwenge ma Kisii. Mor gi ilo noneno e gwenge mag Mondurume, kaunti ma Kisii, tok jal moro ma chunye olendo modak e piny mar Amerika loso apaya moro ma osebedo karach kuom kinde buora. Apayono maborne romo kilomita 2 kowuok e Menwa e Gamere osebedo ka ok lure kuom higni mathoth mosemiyo jochiw thieth leo chopo e tich. Chae bende leo chopo e chiro ka joma mine bende mapek bedo kod chandruok chopo e kuonde mag thieth e kind chandruoge mamoko. Jodak mawuok e gwengego koro kwayo oganda duto mondo dag maber kanyakla kendo gikonyre e weche mag nyayo dongruok. Hii barabara sasa ilikuwa inatusumbua, hakuna gari inapita hapa, hakuna pikipiki inapita hapa, ni lazima ifika hapa karibu, alafu mtu ataramushwe ndio aende kupandewa huko upande ya chini. Lakini sasa kijana yangu aliniambia anielezea ya kwamba atatengeneza huko kutoka kwa rami mpaka hapa kwangu nyumbani. Nikamwelezea ya kwamba utatengeneza hivyo lazima ipasuliwe mpaka huko barabara ya chini. Na akakubali. Sasa ndio matingatinga nilienda tukalete, ndio naendelea kutengeneza hii barabara ili watu wetu wapate nafuu ya kupita. Hii barabara imetusumbua kwa miaka mingi, tunapita na mguu. Hata wakati wa mvua hakuna mtu ambaye atapita hapa kwa sababu iko mazimo na terezi. Kwa hivyo tuombee huyu kijana, ametusaidia. Kwa sasa tutakuwa na urahisi wa kusafirisha hata chai yetu, hata miti, hata mawe, hata kila kitu hapa, hata usafiri itakuwa rahisi. Vijana wote na watu wote, ukiwa na uwezo wa kufanya chochote,
fanyia watu, hiyo ndio kazi nzuri utakuwa umefanya. Wale vijana kutoka ukoo wetu hapa, ikiwa uko na kazi ndogo, uwezi kufanya lolote, shirikiana na wengine, mfanya chochote. Tengeneza hata mito, weka hata stima na chochote kile, na Mungu atawabariki. Odhi nyime nyako Ramogi gi weche mamoko. Kamoro ni weg lope e gwenge mag Bula Pesa kaunti ma Isiolo koro buonjo tok yudo barupe mayangogi kaka weg lopego. Jodak go onyo yudo barupe 295 kaluwore gi winjruok mane otim gi piny owacho mar kaunti ma Isiolo kod migawo mar lo e piny owacho mamalo. Dahir olero ni weg lo manie gwenge ma Isiolo town e alwora ma Kiwanjani, Chechelesi kachiel kod Mwangaza biro yudo barupegi bang' ka gisetieko gi Bula Pesa. Jotelo e kaunti no medo jiwo chenro mar neno ni jodak oyudo buk mayango lopegi kaka chik dwaro. Now, today is a very important day for residents of Isiolo, specifically to Bula Pesa village, where we have had the opportunity of, for the first time, getting the lease and the titles for within the town center. This is an exercise that has started, na tunatarajia itafika kwa kila kijiji ambayo iko ndani ya town, sio ya area moja. So we already have batches that are awaiting, both for Kiwanjani, both for Kulamawe, Checheles, all of them are in the process. And in due time, tutawaita pia tuhakikishe kwa kila mtu ameona jina yake, ameaccept na tunaelekea mbele. We really want the people to support us because these are all settlements. Some of these plots, people have passed away, whereby there are cases of inheritance. There are cases where people have sold the land to new buyers. So we want people to come and verify the ownership details. One, in case of inheritance, we need a letter of administration from the court. If not from the court, it should be from the Qadi court for the Muslim, so that we can identify the new beneficiaries. Machiegni koro donjo weche mag tuke kamoro ni tuke mag lig mar FKF dhi nyime kawuono e tielo